Wachiegni ya Ramogi weche mag tuke midhiambo makawuono nyinga en James Opondo. Jotugo mag beach volleyball ywak ni rang'iny mar tugono e pacho kae medo mana dok chien ni mar piny owacho pok oketo maino e siro jotugo manie tim mar Kenya kane giloso Mombasa e piem mar beach volleyball. Jotugo Gaudensia Mahoha koni gisebedo ka gitemo mar tugo maber to kata mano gima nego chunygi en ni onge sir malong'o magiyudo kowuok piny owacho e bwo migawo mar tuke. Kocha mar tim Kenya Sami Mulinge koni piem mane gin godo Mombasa en mano mageto yiero jotugo mabeyo mabiro dhi e tuke mag Afrika. Piemno mane dhi nyime e dho wath ma Big Tree Mombasa nokelo kanyakla timbe 23 mag joma chuo kod timbe 13 mag joma nyiri. Wanaangalia tukienda competition, they want the results but they're not supporting us. So how you can bring a team in camp for 1 week and you expect them to play with those guys who've been training like all their life, they have been playing on the beach. So it's all the support. If they want good results, they give us support. And it's not about just bringing us in camp. Financial support, going to play tours around the world, that's where the impact will come from. Hivi sasa tuko na michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka wa 2024. Kwa hivyo mipangilio yetu haswa sana kwa hii national tour ni kupangia team, kuchagua wachezaji ambao wataenda kuwakilisha Afrika. Sisi tunataka tuchague Kenya ndiposa tuende tushinde pale Afrika, lakini tunataka tuende mara ya pili pale Olympics. Kwa hivyo mipango yetu kamili tunataka wazo letu ni kuingia pale Paris Olympics.